Agikone to koro jating dai mar Raila Odinga oiki e gwenge magandori kuma bende jogo moywage ka giwacho ni ng'ano ero mabende jahera kendo ng'at mane ogeno tije mano kanyero liel mabende no chope kod jotelo mapacho ka kotenegi kod jatend piny mano William Ruto kuma bende olose wach mar osiepne e kind Raila Odinga kuma bende owacho ni osekonye mang'eny e sirikala mapacho kendie mago e kind mamoko mabende waiko ni odhiambo masani to magi ema wamiyo pek. Sasa nyinyi mnaniambia Ruto must go. Mimi nimesikia hiyo mara nyingi. Kulikuwa na Moi must go, kulikuwa na mwingine must go, kulikuwa na mwingine must go. Hii must go ni wimbo tu ya kawaida. There is no problem. Jatend piny William Ruto nyisoro were madwaro mondo owuog e telo ni obiro telo nyako tiek kinde mage. National government give that CDF national government but to the counties, not the MPs. Fuel levy. Members of Parliament, Your Excellency, have no business constructing roads. Raila Odinga dwaro ni omenda mar NGCDF kod omenda mar Konga Payni okete lwet governors kaka yo mar tego counties. Amezikwa kama mbwa. Lakini leo hii tunataka haki yetu. Hata kama ni mwili, tutoe mwili tuende tukazike nyumbani. As it stands now, it's not possible for us as an office to allow them to go and exhume the body without following the legal procedures. Familia moro Migori ni amen gi kanisa mar laro ringre wuodgi man en obila mar GSU ma oiki e kanisa no. Arwakini machiegni weche gi manyien mago magangicho elongeso ni matarika parko dario dwe mar ang'wen chwalnwa ote magi kokalelai maroma ote machuoka ma en ario adek auchiel nono par bende ni waidore e mbui mago mag tudruok Facebook, YouTube, Twitter kata X kanyakla kod e TikTok. Machiegni nyinga Jailieta jaloko marwa en Wilson. Raila Odinga owuok tung' mosuo kod jood bura ewi omenda mar NGCDF kogolo kwayo mondo omenda go kod omenda mar Konga Payni kata RMFF okete lwet governors kaka yo matego counties. Raila Singo mar bago campaign mar tipo mar mayo jod bura omenda mag NGCDF e yiero mabiro poni ogiyie miyo governors omenda makamago. But we equally plead with you, Your Excellency, and the Right Honorable Prime Minister, that there's this other thing called CDF, NGCDF. Hii pia msitunyang'anye jameni. Hata ukiangalia hii shule, it is shining courtesy of CDF. I agree that members of parliament have no business involving themselves in the details of CDF, including construction. Lakini at the end of the day, CDF to konyo kozo konyo. Uye no okonyo kozo kokonyo. Koro CDF to beda and manani, we have to be careful. We ensure that it is restricted to the functions of national government and the member of parliament has no business dealing with it. And I disagree. CDF, national government, give that CDF, national government, but to the counties, not the MPs. Fuel levy. Members of Parliament, Your Excellency, have no business constructing roads. The role of members of Parliament is clearly stated. Representation, legislation, and oversight. How do you oversight when you yourself are actually implementing? Those funds should go to the counties. And if the governors mess up with those things, then we will deal with the governors themselves. But they don't tie the hands of governors. And then MPs go and say, mimi ndo nimejenga barabara hii, pindi nimejenga barabara hii, nimejenga shule hii, niko hospitali hii, governor hajafanya chochote. Migao mar arita koro wacho ni buche mag lwenje makit chwech medore e pachoka kanolose limbe mare mogik kawuone gwenge makadho wadh nam chumbe e weche mag arita motisi ni jukwaa la usalama security baraza ma entai maka bende ne ntiere Taveta. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen wacho ni lwenje gi oting'o koda kabembo kod keny momondo to kaka Simfos Okinda lero migao no koro omiting mar kedo
rowere, ywaruok ewi lope, jopuonjre masik jwango skul e kind mamoko. Timbe kaachiel kod kido mar dhoudi mantiere kaunti ma Taita Taveta itudo kod medruok mag lwenje mag kitchwech. Lwenjegi oting'o koda Kabembo nyaka Keny Momondo kama gino twakie e kinde romo ewi arita mano yuore kod komishona ma gwenge ma kadho wadh Nam Chumbi kaachiel koda kaunti komishona ma Taita Taveta. Romo makamano nochwe kom kwa jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen. Kama wewe mama unajua bwana yako ni mnyama ananyemelea watoto, usivumilie ati unamchunga bwana yako ati kwa sababu unataka kuchunga ndoa. Hiyo sio ndoa. Mtoto mdogo ako na mtoto, hii maneno iko kwa chief. Ukiuliza chief anakupeleka east, anakupeleka west. Ukifika tena kwa OCS ukijaribu kuuliza anakuambia rudi tena kwa chief. Jatendari Tago bende notwake wi ywaruok ewi lope kwalo kata kawo mwandu mag ji giwegi kaachiel kod chiwo kuonde jot ne squatters e romo mano bagi apisi mar County Commissioner ma Taita Taveta. Chief wako wapi wakati unyama namna hiyo inafanyika kwa village? Assistant chief ako wapi? Tunataka tuhakikishe tumetoa, we are root out these criminals from our midst. Kalimbe mare wi weche mag arita kadho wadh Nam Chumbi ochope giko mare kawuono. Chier mag grube njore mag rowere, yedhe mamero ji, ywaruok ewi lope, ywaruok ewi kiewo kod kwan mamalo mag jopuonjre ma jwango skul gin moko kuom gigo manolosi. Ingewezekana tungepata ball at least nyumba ikaweza kufanikiwa. Murkomen neni lime mar jumachiel kadho wadh Nam Chumbi kama nowuothe counties duto kamoting'o Mombasa, Kilifi, Kwale, Lamu, Tana River kaachiel kod Taita Taveta. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto wuok oko kuom thuolo mokwongo kedo thiano ne rowere mosebedo ka wero wer mar Ruto must go ni onge kama obiro dhiye. Ruto paro ne rowere mag Gen Z ni kata mana jatend piny machon moseneno Daniel Moi bende no wer ne wer maket gi mano to ne ok owuok e apis, omiyo wer makamano ok buoge kata matin. Kaka jafwambo marwa ma siasa Chris Owino leronwa, ogai mar ODM Raila Odinga nyiso jod bura mondo owere koda omenda mag NG-CDF. Dhiuru nyime gi wer, onge gima buoga. Mano e ote ma jatend piny William Ruto ne rowere mag Gen Z mosebedo ka wero wer mar Ruto must go e chokruok kaachiel kod mbui magi mag tudruok kuom dweche bura mokalo. Sasa nyinyi mnaniambia Ruto must go. Mimi nimesikia hiyo mara nyingi. Kulikuwa na Moi must go, kulikuwa na mwingine must go, kulikuwa na mwingine must go. Hii must go ni wimbo tu ya kawaida, there is no problem. Ndio shida iko wapi? Mara wananiita sijui nini Zakayo, mara Kasongo, mara nini. I am not bothered. Kaoloso e iko mar jating ndai mar ODM Raila Odinga, George Oduor e gwenge mag Ndori e kaunti ma Siaya, Ruto owacho ni osewinjo wer maket gi mago kuom higni mathoth kendo wer makamano ok mone nindo. Jatend piny odhi nyime kod goyo debe ne chenro mare mar Uganda jo Kenya duto kokalo e sirikal mar broad-based ka osingo ni onge Uganda madhi dong chien e weche mag dongruok. Oburu ameongea. Amesema anataka watu wa hapa share yao. Na hiyo share yao sio share ya watu wengine. Kila mtu atapata share yake. Therefore it is possible for us, watu ya bara wapate share yao, watu ya mlima wapate share yao, watu ya bonde wapate share yao, watu wa hapa wapate share yao. Weche mag Ruto oseril wedo kod moko kuom jotelo makaluo ma onyise ni gimake motegno kendo kik oyiengni kata matin. And those who are shouting Ruto must go, I want to tell you, is going nowhere. Ogamano. He is going nowhere as long as Baba Raila Amolo Odinga continues to work with him. And we are all behind him. Your Excellency. Your Excellency, in this region, we are not known to be double speakers. We say what we believe in and we do what we say. We have said in one accord that we are in this government of yours as a people and we want to continue in that manner. Na sisi huwa tunasema baba akisema left ni left, na akisema right, na akisema fire tuko tayari. Na hiyo ndio kwa sababu this broad-based arrangement tunaunga mkono kikamilifu without apologizing about it, because it is about unity of Kenya. Eko machielo, Ruto ofwadho rengo ne ogai mar ODM Raila Odinga kuom ne mako lwete
e kinde auka masipop mar Gen Z. I stood with you when you needed a man to stand with you. You have equally come to stand with me when I needed a man to stand with me. I am truly grateful. And I want to say this for the avoidance of any doubt, that when Baba here came to stand with me, it was not about him. It was not about his interests. It was not about parochial or sectarian or narrow interest. It was about the greater interest of Kenya. And history is going to judge the Honorable Raila Odinga fairly. Korka kore, Raila okwayo oganda jo Kenya mondo were gi siasa mag akwede mag dhoudi kendo riwore kanyakla mar chwalo piny Kenya mbele. Dunia ni daima, lakini binadamu haishi dunia daima. Kwa hivyo Kenya ni moja peke yake. Mpaka tulinde Kenya, na vile vile tubadilishe Kenya. Na Kenya italindwa na itabadilishwa na Wakenya, si mtu wengine. Kwa hivyo Wakenya mpaka wasimame pamoja. Yale ambayo tutaki ni ubaguzi. Governor Masia James Orengo kata kamano obalo kod paro mar jiwo oganda luo mondo oluyo achiele weche mag siasa ka oleron jopiny thuolo mar kawo chung' mopogore. And me, I cannot be praise singing because we fought for a democratic constitution where people should talk, where people should talk, where people should talk. So I urge you, tell your leaders the truth. Tell your leaders the truth. Chris Owino, Ramogi TV. Mana kanyero siasa motwere komachiele ni rwakruok mapek no bede kind moko kuom jodak marungo jokedo ne ratich oganda gi familia mar obila ma GSU ma iwacho ni noiki kanisa mar Melkio St Joseph Mission of Messiah. Ne gimonjo kanisa no ka gidwaro ng'eyo gimomiyo obila no noike kanisa kanyo ka bende giseyo obila kuom nyiso nyao e timo nonro. Jafwambo moro ma kaunti ma Migori Jojuma nigi ler mathoth. Esich ma familia mar obila ma GSU ma iwacho ni oiki e kanisa no ma Melkio St Joseph Mission Messiah e Sapon Marongo rito duoko ma idhi gol kod doho kawe kod kes mende gi chwalo ka gidwaro mondo rine mar wuodgi ni koro gol kendo dhi oik dala moko kuom jokera togo mag oganda familia ni mar obila kaachiel kod jodak e gwego mag Rongo ne omonjo kanisa ni. Rakruok mapek ne obedo e kindgi kod moko kuom jokanyo mag kanisa ni. Ne ochuno mondo ne luongo obila mondo ne okel kwe e kind kweth ariyogi. Jokera togi mag oganda kaachiel kod moko kuom jodak e gwego mag Rongo bang' monjo kanisa ni ne odhi nyaka piny jalup County Commission gwego mag Rongo ka gidwaro duoko ma otende kod nonro mar ik mar obila ni e kanisa no. Giwanit ndarite kwe osenyiso nyawe tim nonro ka otende kod ik mar obila ni e kanisa. Amezikwa kama mbwa lakini leo hii tunataka haki yetu. Hata kama ni mwili, tutoe mwili tuende tukazike nyumbani kama Wajaluo. Tuko na vimila vyetu vile tunafanyanga. Juu ako na mtoto, ako na bibi, na tunataka hao wote familia yake na tujiunge pamoja tuwe kama familia. Tuko na huzuni jameni. Familia marapisa ni marubila ma GSU mawane oike kanisa ni ka otele kod Lilian Adhiambo dwaro mondo koro chendo mag tim nonro ka otenre kod ik marubila ni. Aliandika na mimi statement, aliniuliza Kotoda iko wapi. Nikaambia jameni, hatujapata. Tuenda kutafuta watu ya Kotoda. Tunaenda tu hivi hivi. Tumekosa, tufanye namna gani? Sisi tunataka kijana ya ndugu yetu na mtoto na mwanamuke tuende nyumbani tukasike maiti yetu, tufanye kimila yetu ya Kijaluo. Kamishona ma Sub-County Marongo George Matundura ne wane pod girito chik ma idhi wuok e doho mabende koro nyalo miyo familia ni thuolo mar dhi nyime kod golo ringre ni e kanisa no kendo dhi iki kama gidwaro. Their son was buried at a church in Rongo.
at a place called Opapo. We have discussed with them and given them the best way forward to follow in getting an order, which can allow us also to give them security to exhume the body. As it stands now, it's not possible for us as an office to allow them to go and exhume the body without following the legal procedure. So we have talked to them as a team, and they have agreed to follow those legal procedures to get an exhumation order. And once they get the order, it will be easier for us now to support them to exhume the body. Matondra bende ne owacho ni bende gidhi nyime kod nonro ne ruoth mane ochiwo permit mane otigo e iko bilani e kanisa kanyoero. I'm aware of information. My chief has written a report to me, which I cannot disclose at the moment, on the circumstances under which he gave that burial permit. And as an office, once we look at that report, we'll take action if the chief made a mistake. Report manogolo kod obila yango ni obila ni mane tuo ne itero e kanisa ne mndoko dhi olamne. Kata kamano ne owito ngimane yo e tarik 27 dwe mar adek mar higani. Kabende ne odhi kod ringre nyaka e kanisa no kakanyo ema min odne yudo permit mar ike kabe tarik 28 mar dwe mar adek mar higani ne oike kanisa no. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jopuonj mag nasari ma pacho ka odiechieng' ma kawuono chaka yanga riwruoge mong'ere kaka Chekechea Welfare Association. Gino ma jopuonjgo yango ni biro konyogi e bero alwora margi mar tich. Kaka jafwambo mara Anthony Achayo lero, riwruogno kwayo sirkal mondo otiek midhiero ma bende okwako sekta mar somo pacho ka ahinya mago mamulogi. Gikone to jopuonj mag jonasari ma pacho ka ochaka yanga riwruogi mong'ere kaka Chekechea Welfare Association ma gin go gi geno ni biro tieko midhiero ma gisebedo ka gikale kaka jopuonj jonasari. E kinde nyasi ma kamano mane otimore e boma ma Nairobi, jokanyo mag riwruogno kotelnegi gi jakomgi Lawrence Otunga noyango moko kuom pek ma gisebedo ka gikale. Wan ka kaka jopuonj mag ECD e Kenya mangima watimo launching mar riwruok mar jopuonj miluongo ni Chekechea Welfare Association. Wan kaka jopuonj mag ECD e Kenya ka wasebedo jomocha thoth kuomwa ok ondiki kod sirikal mar counties, moko kuomwa mondiki kod county governments ok chul maber, moko ma ondik gi private schools bende isando sasa tich nyalo rumoni. Tumechukuliwa kana kwamba hiyo kosa ambayo tulienda ECD ni kama we just pick it on the way, yani ni kama ya kuosha tu watoi. We don't have any value as ECD teachers. Tumekanyagiwa sana. Kutokea ni kuandika walimu, I have never had kwamba walimu wa Busia wa Chekechea wanafanya nini wanaandikwa. Jokanyo mag riwruogno nonyiso geno magengo ka gilero ni kokalo riwruogno moko kuom dwachgi biro chopo kare. Wawuothe Kenya mangima, wawuoyo kod jomondiko jopuonjgi tich. Ni japuonj nyaka luor ratiche, nyaka chule pesa mowinjore, nyaka chule osara e sama dwarore, nyaka chule koluwore kod lony mare, kendo alwora ma nyathi somoe gi ma japuonj puonjoe mondo obed maber. Kajiado tunakuja na fujo, tunakuja na our chairman, na tunakuja na tuko very strong and very firm. Riwruogno bende nokwayo sirikal mamalo kaachiel gi mago mag counties mondo oti kanyakla reso jopuonj ma pacho ka ahinya to enanono ndik gi tich e yo mowinjore. Why are we politicizing ECD? Let us go back on the drawing board as a government, as the county governments. Let us stay away from politics so that this sector should grow and must grow for the betterment of a teacher and the young child. Okwadwar ni japuonj indiko koluwore kod siasa. Ing'eyo governor, ing'eyo MCA, ing'eyo mijumbe, ing'eyo senator, kod kindiki tich. We japuonj ondiki koluwore kod higa manotieke course mare. Ok ni ng'ato higni 49 to pok ondiki nyaka sani, pod oyware kendo riembo ndiga e private school kata e BOM. Wadwaro ni mondo japuonj mar ECD ondiki kendo chulo osara mowinjore. We shall never be divided. Anthony Achayo,
Ramogi TV. Lipod no ero mar Anthony Achaya bende makoro terowa e yuyo marwa mokwongero kama na inya kuom ote magi Pastor Mondi Otiche mar gemo nyinyorero kama na inya wacho ni kete kendi awiko woda sembo ndwara Ramogi neno maler kendi moso yongo family duto te. Director Derek director mar Collins Hope Academy Kabonde wacho ni bende imor kod Ramogi TV. Kang'iyo Facebook page marwa Dan Alex wacho ni yudo kentiere Migori. Dan Opole wacho ni Kericho omako Ramogi TV. Otis Tinga Oganyo Rapogi Kanyamkago emi yudo wae. Flozi Anet mar Siaya wacho ni Siaya Town bende yudo Ramogi TV yono ero makare kabisa. Kennedy Ageri wacho ni ibe intiere County 47 kendo iluwo chenro. Ochieng Makomino iwacho ni intiere kode weche manyene gwenge mag Games Wagongo. Ka intiere live iworo kaka Ruto Thiano ni telo otiyo nyaka owe awuoro wacho ni mano onge matek nikech Raila ema ounge lwedo. Hiro kama na inya kuom ote Mario Kotho Njiko ka intiere Ndhiwa sub county. Mago mana moko kuom ote magi wadhi mane yueyo machuok to waduogo gima moko mathoth kik idhi mabor. You're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318 down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018 down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799 down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Duka, home of discount. Marubani wanashinda pesa 50 in seconds on aviatashabiki.com. Naitwa Elijo Dhiambakumu toka sehemu ya Migori. Kazi yenye nafanya ni kazi ya kupaka rangi. Sabiki nimejua wakati niliona kwa TV. Sasa vile niliona watu wakiendelea kushinda, nami pia nikakuwa na hiyo interest ya kucheza. Sijai shinda pesa kubwa kama hii. Hii pesa kidogo nitafanyia biashara na kidogo naweza fanyia kazi ya kulima, kwa sababu kule nyumbani sana sana tunafanya kazi ya kilimo. Mtu asikufe moyo, acheze tu, labda kesho itakuwa yeye. Win millions in seconds. Cheza aviatashabiki.com. Not for persons under the age of 18. Ibiro kainango donge anna se wachono kabingono ni alsuyu anabro terie jela asengono ni moromo nyako iwinja bende neno gimitimo na kawuono. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Machiegni kendo ikinde ma piny gi mahingo dwe mar ng'ol mar obwongo mong'ere kaka autism, jonyuol mag nyithindo mantiere gi ng'ol makama osebedo ka kale achiedh nade mathoth mar rito nyithindo makamago. Sharon Ong'ao nolimo miyo mano kawo nyathi e kar rito nyithindo kokia ni nyathino ne nyalo bedo gi ng'ol mar obwongo e kinde mambele. Levina Atieno Odera kanyakla kod wuon pare nokawo nyathi e kar rito nyithindo. Nyathi mana nitiere kod tuo ndulme kaachiel kod ng'ol mar obwongo mong'ere kaka cerebral palsy. Kata kamano, ne ok ong'e ni nyathino e kinde mabiro ne nyalo bedo kod ng'ol mar autism. Musa no wite takataka. Wawinjo naroke mono kwanye. To no ka mtoka mar mtoka mag polisi gi nin patrol to ne gibiro Nairobi. Koro kane gitere buruburu to ema gilungo no joches ilungo ga joma ging'e ni nitie nyathi moro mowit ka idwaro mondo ukaw. Emano end up odonjo Ntimi Children's Home. That was kind of three days old.
ko bedo ko chupo 7 months tugo manyi to ke nyathi moro chako wuotho gi gik moko te mane ubete kom to nyathi moro ywayo tiende botuo pichni mana golo chiden so man go mobeta beta maber be kineno wuod ber sana naming mareja mungane mano name Onyango George no. Levina lero gi momiyo ne gikawo Musa kowuok e karito nyithindo kata bed ni ne ntiere gi ng'ol. Kech kana dhiga chiden som kucha neno waka oweye thenge jomoko winjo maber biro rango nyithindo moko go to en niwe mana kanyo emomiyo no amwa gi jaoda ma pinye ni nyathino nyalo kawo to no yie bongisa ni kinyalo rite to onge shida. Kata bed ni ne ntiere gi nyithindo mamoko, Levina lero ni hera mar nyithindo ema ne ochwale mar kawo Musa mondo orite okang' manorwake gi anyuonde. Koro ne gi accept bagi ere jogo bende na force yani kuna hali inabidi ne gi dogo bagi ere mama na in fact penja gani Musa dhi nade kikiwe Musa. Ere kaka nokelo ng'eyo ni Musa ne nitiere kod tuo mar autism. Ne chuna monda alua penjo kora penjo daktari neurologist apenjo ni yawa Musa ni okrang tir. Musa samoro yuaka Musa ndiche mo doge mita gik mar skuma gi mago odwa miyo ni doge moko dwa. Temo ngisa ni mano autism. Jonyuol mantiere gi nyithindo mantiere gi ng'ol mar obwongo kadhe achiedh nade mopogore opogore e kinde ma giritogi. Levina lero pek mosebedo kokadhe. Poko nindo rucha nyoro chalo nindo saa biro gotieno sani nindo kaka at least sani kore kotemo nindo yath bino okimedo ni kani tumia mar cerebral palsy ko chuni nyaka itumia mar ndulme at the same time beni manyi mar ang'ono mari autism ni makule mondo kikotimere iluongo ni relaxer muscle relaxer mondo onend koro kubed mayoto gigi duto dwaro mondo ochiem maber okimi chiemo man gi wit mang'eny okonego beno madho dairy product okonego beno tiyogo gik man gi sweet gi okonego beno tiyogo kono ka chiembe bedo matek kendo bedo expensive. Kopogore gi mano mondo rit nyithindo mantiere gi autism owinjo timne gi ruecho makinde ka kinde bende gintiere gi kombe gi wuoch makende makonyo gi e ngima mapile. Musa therapy cerebral palsy of Kenya dono na chako kuno ka ilipisha 100 sani ichulo 500 per session. Chieng mitere therapy that day onego bed ni kin gi pesa matin to around 1000 mabedo matek kuom ng'ato kaka an. Ka tiende ni no otur tapo no affects nyaka lwete makoni. Koro lwete no onego bed ni nitie iluongo ni cufflink. Nongisa onego bed ni losone. Mano be pok aloso nikech weche mag yuto. Woche gi mai na loso gi 9,000. Nitie tich matio Nyasaye nokonya bo aloso go. To woche ni nong'o ka oduong' gi ka irome to ka iduong'. Kono nitie ni monego bed ni orwako go iye woche iluongo ni inner sole. Mago be pok amanyo. Magi duto dwaro mana ng'ono ma odwaro pesa to magi mar chung'. To ka sani koro komni okethre. To mondo anyiew kom ilani do karibu 4,000. 4,000 no idwa chiemo, idwa rango school fees ma nyithindo moko gi to kose idwa timo nade. Bedo ni en chiliel gi sani, Levina wacho ni osebedo koyudo akwede mag oganda manyiso ni odwoko Musa e karito nyithindo kaluwore gi ting' mapek ma entiere godo. Nakawe mondo nying Nyasaye chieng' motimre nade oyud duong' kata chandra nade manto awacho kata kaudu kata chanda kata nindo piny kata nindo chuodha bro nindo gi Musa ni. Ng'ama nyalo tero na Musa e school kikomia kata pesa no. Kata ken yath kikomia pesa. Oten na tato weche kata ken yath usani dhiadhi amin Musa dhikao ka yath. Jonyuol mantiere gi nyithindo manigi ng'ol makamae kalu achiedh nade ka moko kuom gi bende pandogi. Kata kamano Levina nigi paro makamane jonyuol. Piny ni kia samoro mong'ol mipando no ema nyalo miyo chieng' moyidh kata ndege. Ema miyo nyalo miyo nyathi nying Nyasaye bendo yud duong'. Gima kinyi kia mama na kuita Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Erokamano ahinya Sharon Ong'ao kuom kelonwa sigana machalo koda mano. Komachielo ni jopuonje skul sekondar Mandigwa mawuok e kaunti ma Siaya nonyiso mor margi bang' riwruog jogo mane somo e skul no kata alumni bagonegi limbe Mombasa kaka yor puoch kod pak kaluwore koda duoko maber manyocha giyudo e penj ma KCSE higa mokalo. Jopuonjgo kaachiel kod joboda mane ofuyo gi ndege nyaka Mombasa ne beno pako tend kaunti ma Siaya kuom miyogi mijing'o matiyo matek ka koro lek margi en renye Kenya mangima e penj maduong' ma higa ni. Jojaoko gi ler mathoth kowuok Mombasa.
Ne en mor ne jopuonj kaachiel kod board mar sikund sekondar Mandikwa mawuok Rarieda e kaunti ma Siaya bang' chopo Mombasa kuma gichano time limbe mar ndalo 4. En limbe mane ochan gi moko kuom jogo ma yande somo e sikundno mane otiyo kanyakla gi tend kaunti ma Siaya mar neno ni gimiyo jopuonjgo mijing'o kaluwore gi duoko maber mar penj manyocha giyudo higa mokalo. Wabiro ka mondo wa celebrate the good result mane wayudo 2024 and to re-energize nikech bang' tich matek wadwaro dhi kamoro wayueyo waparo what next. So planning is also part of this visit. Kwa romo kama to wabet piny to waparore to wang'iyo kuma ne koth ogowa matin to improve and then wachak wamedo energy to do even better. Board mar sikundno motelne kod Mikairo Sawandho ne okoni limbeno bende geto somo paro kuom jopuonj kaachiel kod sikunde mamoko mosebedo katimo maber e penj. 2023 Ndigwa noyudo number 2 e sub county mar Rarieda gi mean mar 7.00. Nyocha 2024 Ndigwa obedo number 1 e sub county mar Rarieda gi mean mar 7.99. Ma en lek mwasebedo kwa gombo kako nyocho bedo number 1 nino wabet piny kaka community mwang'eyo ni nyaka wadwar yo ma wajiwo go jopuonj. Japuonj kipako to nyaka oti matek to kiludhe ga yan gi weche moko manono to konyal tiyo matek kata gimidwaro kuome no konyal. Iwacho ni dhiang' kidwa nyiedho kigo ilombe alomba gi gimonang'o cha tae ogolo mana chak koro miyo jopuonj wagombo ni wabed kodgi machiegni mondo mi giti matek. Sani challenges wan go mang'eny ng'en bedo namba 1 ok yot. Joma gwerowa, joma gwarowa, joma gombo mondo ogowa mondo walwar piny ng'eny. Tang'eyo kaka wabiro Mombasa ka waikre kendo wadok wasingre ni gibiro temo to gibiro dial the wrong number. Wadwa mondo watem wa maintain the standard mwantieni. Achiel kuom gigo mane omorogi en ni ma ema ne en thuolo mokwongo mar thothgi kwongo idho kendo fuyo gi ndege e kor lwasi. Governor Orengo wadwoko ne erokamano chutho ng'enywa to pok oidho ndege wang'ni to waidho gi nyinge. Wadwoko ne erokamano kendo wawinjo ka wan gi mijing'o mar tich. For the first time Ndiko secondary school staff obiro ka gi ndege kendo dok gi ndege courtesy of our governor. Kan gadiera ni bang' wuok ka jopuonj dhi mako class kane gimago lwetgi 2 gidhi mako lwetgi 4 ng'eto tich dhi tire kabisa. So as teachers what do assure the community that will work extra hard after these good treats. Moko kuom kuonde magitime limbe gin dho wedhi Mombasa, oinga mar Fort Jesus, Kenya Ferry kaachiel kod tunge liech e kind kuonde mamoko malombo welo. Moko mosedhi floating restaurant, beaches malaw kan ka ji osedhi pirates, some of us planning wado maximize kata jomoko nyalo wacho ni they can go outside the wing gitigi their whatever they can get magirit kata Fort Jesus. Wadhi kalo gi ferry malikoni cha winjo no duong' moingo ma Lwanda Kotieno. Modwa dhi neno kabisa. Moro be winjo nitie Dubai, moro be Malindi koni. Yung Dubai ma Kenya. Mano be wadhi ng'iyo. Kitambo waduog dala wuok tich. Mombasa wang'e yote. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Mano kanyere mor ma jopuonj mandigwa obedo godo ka gichopo Mombasa. Komachielo ni jokunyo mula matinde kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho mamalo konygi yudo lesen mar kunyo mula. Ka giwacho ni gisebedo ka giyoro kwayo margi ne piny owacho, kata kamano dwaro margi pok onyago lemo. Jofwambo moro ma Migori Joju manolimogi kuonde tich margi kendo miyo wasigana makamae. Higni medo kalo ka jokuny mula matinde kaunti ma Migori yuago pek ma yudo lesen mar kunyo mula. Kata bed ni piny owacho kawo kalo kuom migawono mochuni mwandu mantie buolo osebedo ka singo chiwo lesen jokuny mula go matindo. Jokuny mula matindo giwacho ni nyaka sani singo ni pok onyago lemo. Jokuny mula matindo gi kawo tele kod Aloizo Chola wane gisetemo oro kwayo margi kawo kalo kuom mbui maonge kaminol kadasta, kata kamano pok giyudo kony. Sebedo ka watemo koni gi koni to wayudo ka nitie changamoto mopogore opogore. Achiel kuomgi onego bene wa register e kadasta. To kadasta kwa dhiye to wayudo ka nitie challenges mang'eny. Ji mang'eny nigi licenses madongo dongo ma ok nyal yienwa mondo wadonje kadasta. Edwaro mar yudo license
idwaro ni nyaka itim gimiluongo ni NEMA report. So NEMA report ni osebedo changamoto nikech en gima bende biro gi cost. Koro mondo mi oyud thuolo mar loso pesa ni marom, the fee mar NEMA en gimoro ma is about 50,000. Giwanire Maidolesen osimo ginyal kata yudo chiro malong'o mag mula kaachiel kod yudo konyruok mopogore opogore ma oting'o kata hola ma ikawe bengi. Sirikal be amiyo agone erokamano sirikal ma Kenya hasa national government nikech namba achiel oseketo chik miluongo ni The Mining Act Cap 306 2016 ma koro sani jokuny mula temo wuotho e chikno maber kabisa. Sirikal mamalo konywa, oketnwa gino bedo mayudo yot, kik iketnwa vikwazo matek ma ok wanyal chope nikech sama ji mang'eny oseyudo mining permits, dhi ng'iso ni jogo gibiro golo ushuru bende ne sirikal. Jakom mar kamiti mochung' ne jokuny mula matindo e kaunti ma Migori Eli Duro wachne dieri ne jokuny mula matindo osetemo manyo lesen ni kawuok kuom piny owacho, kata kamano dwaro margi pok ochopo kare. Kadasta ni kidhie ibiro yudo ni wan gi jok miluongo ni wabwenyenye kata foreign companies. Nitiere foreign companies mane odhi moketo gige kuondego moloro. Koro jogewa mag jokuny mula matindo gi ok nyal yudo thuolo mondo mi giket gimbe kwayogi e kadastra kacha. Koro yudo ka foreign investors gi omako area madongo kabisa. Duro wachne sani nitie marok mar saga achiel ma jokuny mula matindo e kaunti ma Migori ma osedo lesen ka nitie 25 bende ma pod temoro kwayo margi to pok odhi kare. Jokuny mula matindo gi e kaunti ma Migori bende ywak ni piny owacho ok onyiewo kata gigo mag geng'ruok ma ginyalo tiyo godo e sama gikonyo mula kaachiel kod kindeno ma giluoko mula. Magito to gidwa konyogo kaka jokuny mula. Miro ni koro partners kaka jo Solidarity ma koro biro gik moko machalo gi magi. Sirikal bende onego bed challenged. Kamiyowa nikech kopo ni gibiro expect osuru machalo kama, wambe wa expect kuom gik ma konyowa mondo mwadhir gini malo mondo Kenya osud malo. Sekta mar kunyo mula ka ok osebedo gi chenro maber kata moriere manyalo miyo sirikal dewogi mondo mi giyud konyruok through chenro maber mar kaka joma tiyo. Emomiyo sirikal osebedo kawacho mondo jowa makunyo mulagi gibed in cooperatives. Through cooperatives koro yot ne sirikal mondo mi okamin mondo konygi kaka jok moriwore. George Juma, Ramogi TV, Migori. People didn't believe that I bought my Land Rover Discovery from just influencer money. Can anyone make money online? Yes. Content is like losing weight. You kind of have to just do it for a long period of time for you to actually see those results. Where money is a motivator, for me, fear and shame just don't exist because this is how I'm feeding my children. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ok an ema sechikou. Beduru gi teko kendo beduru gi chir, kik uluor, kik kweduru, nimar Ruoth Nyasaye ma Nyasachu biro bedo kodu kuonde duto. Yudo beduru gi teko kaka skiza tune mari di *811*414#. E paw tuke ni skunde mag Nairobi otimo maber e tuke mag basketball mag NBA M-Pesa motimore alap ma mbalariany ma Aga Khan. Tuke go nokelo kanyakla skunde mawuok pacho kae mangima. Tim St. John's Korokocho kod Olympic Junior School ema nobedo joloch e final korka yawuoyi gi nyiri kaluwore kamano. E final ma yawuoyi, Olympic Junior School noloyo Oasis Shelter mawuok Nyanza 19-16.
words to explain how you feel. But of course, we put in the work. It has taken sweat, hours. We've burned oil for this. We've been waiting for this moment. And yeah, we did it. We are the champions. Of course, the stakes were high. The future is to use this victory to inspire everyone who plays basketball in Kibra, coming from humble beginnings, to believe that they can actually do it. It's not for only the few, but just for those who work hard and persevere through all the challenges. We want to show them that it's possible, even from humble beginnings. It's not only for those who can afford nice shoes or basketballs. Aneno kendie ote mopogore opogore kaluwore koda sigand Levina no. Jacinta kantiere Gilgil wacho ni kwayo namba mar min Moses wacho ni mantiere gi nyathi matuono ero ka bende insan Levina Nyasaye mondo omed ndalo chuny mentiere godo no yudo tek mano Titus kawuok Migori kanyakla kod ote mamoko mang'eny modhuro mabende ichiwo godo puocha ne Levina mano kanyiro min Moses. Walore gi kanyo wachako duogo kochopo saa 3 otieno e chenro mar oimore kuma bende wadhi bedo koda twak marwa mano mar mine wacho kwa ng'iyo weche mag theka kata kanyero buche mabende iyalo oko mar doho. Warad seche go nyinga Jaelieta jaloko marose bedo Wilson Ochuka.